Jogo maonge nyalo kawuono yudo thuolo mar dhialo nyasi mar nyuol Yesu Kristo kaka oganda moko. Matok yudo mich mopogore opogore kowuok kuom jotelo kod Jo-Samaria ma chunygi ler. Efinya kedi miyowa ler kaka chal nobedo e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Higa ka higa, Jo-Kristo e piny ngima dhialo nyuol Jawar Yesu. Kinde mirango kaka mano ma oganda riwore kanyakla gi familia mekgi e nyasi kod mor. Moko kuom oganda bende rwako nyuol Yesu e ute alam mopogore opogore. Higani, jogo maonge nyalo bende oyudo thuolo mar mor kaluwore gi mich magiyudo. E kaunti ma Homa Bay, mond liete moheo 800 e ward ma Kakelo Kokwanyo e kachung' od bura ma Kabondo Kasipul oyudo thuolo mar buonjo e nyasini mar Christmas bang' yudo chiemo mopogore opogore magikonyore godo e utegi. Chenrono otele gi MCA mogwele od bura ma kaunti ma Homa Bay Yvonne Beki maneno ni mond lietego bende oyudo gino maginyalo chamo e kinde ma oganda dhialo nyasi mar sikuku. Kaluwore gi Beki, mond liete neno matek e gwenge magiwuoke kendo gin kod midhiero mathoth, omiyo ma en kinde ma oganda ma Nyasaye ogwedho lwetgi onego riw lwedo kod familia ma ochando. Amor mathoth kanyara Beti no obiro sikul obet kendo no luongowa kaka mond liete ni mondo wadhi wachiem. Donga duoko ne Beti erokamano. Odiochieng' ma kawuono amor nikech nobiro e dala mar Ober noyudo miyowa Christmas. Wamor wambe wadhi celebrate Christmas kaka mon mamoko. Koro miyo ok wachal kiye. Kawuono wa handle mine 500 makawo chiemo e ward mar Kakelo Kokwanyo ka. Wakwayo jowa manoko ok ochore nyaka itimne ng'ato gimoro maduong', gimoro matin. Kata kawo mana pi modho imiyo ng'amo chando kaka mond lietegi. To mane timo gima ber kendo loko ngima mar ng'ato. Ahinya kendo e iye ka nitiere mond liete mabende ni e yath. Gimomiyo atimo mae amiyo gi nyaka chiemo mondo gibed kaka ginyalo kata kimuonyo yath nikech thurwa ka wan gi jok ma pod tuo ahinya mantiere yedhe. Mama mana jiwe ni omed incorporate more of the med incorporate jogo ma ochan mond liete kata mon ma ok mond liete maonge go chiwne gi achiwa kendo gi chuny malerno. Komachielo e sub county Marongo, county ma Migori, mond liete makalo 200 ma hikgi oniang' bende oyudo mich mar chiemo kowuok kuom Jo-Samaria mang'uon. Ginyiso mor margi ni higani giyudo thuolo mar dhialo Christmas kaka oganda mamoko. Wirani opar jogo ma lwetgi ni nono. Akonyora nikech namoko piny to koro ayudo kaka dhi chiemo. Koro agone nyakwar merwa erokamano ni omer timo kamano kendo Nyasaye omed gwedhe. Ng'ata man gi nyathi ma nyanyalo, please we pande ot. Kete mondo koro mo Disemba kama mondo lwetwa oriwre kanyakla. Ma nyiso ni wariwo lwetwa kanyakla kaka nyithi Aluo, kaka nyithi Kamagambo, kaka nyithi Migori, kaka nyithi Rongo. Mane momiyo adwa kwayo ka in jirani ma lwetenigo, please ok waloro ka nyawadu ng'at mibedo but machiegni dhi nindo kech, please miye gimoro mondo embo winj maber. Chal makama nokopogore ne jodak mar Arieda kod aluora mare, ahinya to tok limbe ma jagoro mongirore migawo mathieth Ouma Oluga chwalo negi kony mar sikuku kod ndigni mag wuoth ne jogo manigi ng'ol e kinde ma Jo-Kristo dhiale nyuol ma Yesu Kristo. Koloso e kindeno, Oluga okwayo Jo-Kristo mondo tiko thuolo ma nyasini e nyayo kwe kod achiel mar oganda ka giluwo ling'any mag Yesu Kristo. Oluga kod moko kuom josiasa mane otene okwayo riwruok mar oganda Luo e bwo sirikal mar Manywanda motele gi jatend piny William Ruto. Mimi nataka kuwatakia laheri Krismasi wale wetu ambao wanapata wheelchairs, hata hii white cane wenye anasema Luth Maruoth, hii white cane bado iko mingi sana, hata watu ndio wameisha. Pia kuna wheelchairs mingi, pia county tutapatia wheelchairs zingine kwa sababu nataka hii iende kila pahali. Na nimepatia wheelchairs kila county. Jotwe ka thieth maduong' ma Kisii bende ne okodong' chien kane giyudo fungruok tok gavana ma kaunti no Simba Arati miyo gi mich mag dhialo nyasi mar Christmas. Koloso e kinde mane olimo ute thieth mag Medifort kod Krista Marine, Arati ojiwo oganda Jo-Kenya mondo yie obede achiel gi jogo maonge nyalo. I decided to go around all our health facilities. Which I've done KTRH, I'm going to other facilities, private, because I've finished from the public one. Of course, I've done that. I've seen close to 600 patients in my facility here. I've seen also the state story of our facility, one of the buildings which was condemned, where we evacuated over 500 patients. Wamenisaidia si kukuwa na chochote.
Nililemewa last week. Wamenishughulikia, wamenipea dawa, nimepona na si kuwa na bili ya kutoka. Efinya Kidi, Ramogi TV. Hili chengwa kawuono mapiny gi mayango siku kumar Christmas oganda mopogore opogore